Obila ma Kitale ochako nonro bang' obila moro chielo nyawadgi magina kapok otemo kawo ngimane kar to ngona moro machiegni kod doho ma Kitale. Kaluwore kod joneno, obila no ne obwogo jowetene mane temo make bang' timo turano ni obiro chielo gi magina. Kata kamano ne omake kane odwa kawo ngimane. Obila go ne rito ochwal mabuse bang' bura mane piny ma Kitale. Anaweza kuwa ni askari ambaye tunaweza kupata kila siku kwa ajili ya kazi. Tunaweza kufanya ni askari ambaye tumeweza kuona naye kwa leo, na ili kwake tukiwa naye aliweza introduce na kusema kwamba ni askari. Gavana Meru